na Speaker wa Senate, clerk na Speaker wa National Assembly. Sasa that bill is going to be dropped. Senator Kakamega Dr. Boni Halwale oyango ni odhi wito oko paro mar chik magayo tije bodaboda mosekelo ng'ur. As the union KUPPET, the representatives of Kenya, Kenyan teachers, we are putting the government on notice that we shall be calling for a special strike this time, not to push for money as salaries, but to push for safeguarding healthcare of Kenyans and healthcare of teachers. Jotelo mag riwruok mag jopuonj KUPPET e kaunti ma Kisii obwogo mar bago ng'anyo poni piny owacho ok ogolo omenda ma ichwalo e okumba margi mar thieth. Arwakini machiegni weche manyien makagi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Ng'at achiel owito ngimane ka ji mamoko 15 odong' kod hinyruok maricho bang' nyamburko kido mar pickup mane giidho yudo masira mar apaya e senta ma Malongo e kar chung' od bura ma Suba South odhiambo manyoro. Nyamburko no noting'o jokristo 24 mag kanisa ma Kopere ma Malongo mane rikdhi omo ringre achiel kuomgi kowuok e kar kano ringre jomotho ma Suba Sub-County e boma Masindo. Kaluwore gi joma notony masira no ero, nyamburko no ne obayo molokore gi ji 24 manoting'o go kendo kelo hinyruok mag jogo mane nitie e iye. Ng'at achiel moseyang nyinge ni Rafael Obondo ne owito ngimane e kinde manodhi nyime gi yudo thieth e osiptal ma Suba Sub-County kama noringie kode. Kane waridore arido mar Malongo Center kwa gik Malongo Catholic, gari no lose control, nen pick up o lose control to wapoka wanelo wate magari no banjore ma ji ohinyore. Koro an kana buok an mana kungo lwar nikech jogo teto lwar mbele na ta an adong' chien manyiso ni an mana kungo lwar kasto achako konyo jomamoko ka ji obiro achako konyo ji kwakete apikni jo apikni mano kuongo ringo kochopo kanyo. Koro waidho gari maber kama ni idhe godo e center. Koro ka gari ochako wuoth to ridore mana matin kama ni gogo kona. To anawinja mana ka koro gari chalo mana ka gima uya mo achok ni to dereva ni riembo mane no kapok watieko mano to wapopa maka waselwar wan piny. Ji ohinyore mang'eny kabisa. Makaka an wuon paro ohinyore kabisa ma wiyo barore ok ang'eyo ka wadhi konyore dawa ohinyore joma ne nitie ne ng'eny ne wan ji 10 gi wiye mohinyore kata wan mwabedo kane wahinyore wan gi rem. Koro gari ong'ielore moko kathira ma joma ni ne gari te ji 24 oyudo hinyruok. Kanya ka sani gine od thieth ma Suba Sub-County Hospital ji 16 ni hinyruok ma ahinya kabisa. Pod giyudo thieth ok wang'eyo ka nitie mabiro bedo referred to Homa Bay, but wageno ne gibiro thieth maber kendo gibiro bet kare. Migepe mag arita pod medo mana yudo seyo buora ka idwaro gi mondo mi gikaw ting' mar lal mar Jalupo Brian Odhiambo maende ni chich na pisa mag rito le mag bunge Thurka KWS nondhiyo kendo lalgo. Jokedo ne ratich oganda kaachiel gi familia mar Brian koro sani dwaro mondo mi jopiny omed sundo piny owacho mondo ong'e kama Brian nitiere. Vocal Africa kanyakla kod jaod Brian Alvi Okelo nochwalo kwayo tarik 14 dweni e nyim jang'ad bura Vincent Adet ka gidwaro mondo omi jopiny thuolo mar wuok oko kendo wuoyo e wi lal mar Brian. Ka bende gidonjo ne KWS kaachiel gi jomin buche kanyakla kod Aton Jenner. Okil mar familia Brian Abuya Mogendi odiochieng' ma kawuono e kinde somo mar bura noero e od bura nokoni familia nooro kwayo mondo migi ndala 7. Mtatupatia Brayo, tunataka justice ya Brayo na pia watoto wangu wanataka baba yao. Tupeni Brayo, hamtatusikia tena. Badala ya familia kupata haki, tunaona vitisho vinazidi kila kukicha. Mama yake anatishiwa, bibi yake anatishiwa, ndugu yake anatishiwa, jamii nzima ya kina Brian inatishiwa maisha. Kwa nini? Badala ya wapewe haki, kila kukicha ni vitisho. Kwa hivyo tunasema hivi, sisi sote tumeungana, Wakenya wote wameungana kupigana na udhalimu na tutashikana na familia ya Brian hadi tupate justice for Brian. Tumekuja mahakamani leo kwa sababu mahakama ilituagiza wakati ule mwingine kwamba tuje tuchukue further directions concerning that application. Tumepokea majibu ya hiyo application kutoka kwa DPP na kutoka kwa in charge wa KWS. Na vile vile najua kwamba Attorney General aliomba atupe majibu kwa hiyo application hadi mwisho wa siku ya leo.
na kwa hivyo tukaomba kwamba tupewe muda siku 7 to be precise, ili tuweze kuangalia majibu yale, kisha sisi pia tuweze kuweka majibu yetu kwa majibu yao. Mwandu manengo ne pod okoyangi okethore e kinde mach manomuoch kendo wang'o kibanda 21 mag johala e tesendi dho nyamburko mag jowuoth e boma ma Kericho. Obila pok oyango kama majno nowuoke e kar saa 4 mar otieno. Johala ma pod nigi chuny malit kaluwore kod lal ma kamago seyo apisas mag nego mach e kaunti ma Kericho kuom deko chopo kanyono. Johala go koro ywak ne sirikal mar kaunti no mondo okony johala moyudo lal. Siku hii ya leo mimi nilikuwa nalala. Nimepigiwa simu, hata ukiona venye niko, nimepigiwa simu na customers wakiniambia kuna moto stage. Kufika nimeshtuka, nimepata nyumba kuna kitu yoyote yenye nimeokoa. Nimefika nikio nimepata jirani amenitolea. Nilikuwa na stock hapo ndani kama piece, sijapata. Vitu zangu zimeenda zote. Nimebaki hivi venye niko. Hiyo wanatuonesha gari yao ready na silent, wanarudi tena bila maji. Fitness wamekuja within no time, vijana vinyo natuona hapa, tumeshika hiyo pipe, tumezima moto kila within 30 minutes. Tumesaidiana, tumezima moto. So governor, kuja hapa kwa stage utatupata. Nimepoteza mashini yangu za kazi over 50,000. Zilikuwa hapa, kuna container ilikuwa niunde. Sasa hii sijui hata kesho ndaanzia wapi. Client amelipa pesa, moto imechoma kila kitu. Tujue tuanzie wapi kesho. So kuja tuambie venye tutasaidia, kwa sababu kuna pesa za emergency za county. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja giko ne ogolo duonde wi ywaruok mosebede kinda 10 county ma Nairobi kod kambi keyo teko stima mar Kenya Power, kamolero ni gisebago romo mar keto winjruok ewi kaka gibiro chulo gope mosebedo ka kelo fwere kindgi kod kambi no. Sakaja wuoyo e log tich mar 10 county ma Nairobi kama okwayo bende abede migepe mag piny owacho mondo luw chike moketi e chenro mag chulo gope, kaka kamano ogoyo bade piny ni okang' mane gikawo mar puko taka e rangai mag log tich mar kambi mar Kenya Power ne ok en gima kare. Nowacho ni gisetieko gwandruok ma kamago e yo makare. We agreed that those commercial disputes, us saying you owe us this, them saying you owe us this, are going to be resolved between myself and the Cabinet Secretary for Energy and Petroleum, Opiyo Wandayi. And if need be, the Intergovernmental Technical Relations Committee will also come, to resolve that. The law is clear that this ICT infrastructure on wheel lifts are supposed to be paid to the county. What happened is at some point, Kenya Power offered them their backbone for them to put on top, and they pay Kenya Power, but they don't pay us. We've also spoken to the ISPs and the telcos yesterday. We're going to be meeting them to also tell them how they can be further compliant, because they want to just provide a service. And it's unfortunate, when you disconnect internet, there are businesses, there's even schools that are connected to fiber and they don't get access. It's really unfortunate. It's nothing that we like to do. Senator ma County ma Kakamega Dr. Boni Halwale koro yango mar wito oko paro mar chik mar kayo tije bodaboda manyicha nochwale nyim od bura mondo mi opuodhi mondo bed chik, paro ma bende osenyuolo luoro mopogore opogore e kind jo bodaboda. Halwale okawo okang' ma kamano bang' thoth jo boda kwedo paro ma kamano ka giwacho ni paro no biro kelo achiedh nade ne ohandgi. Koloso gi jolok ohala e gwenge ma Ikolomani, Halwale ne okoni moko kuom josiasa osebedo ka sundo jo bodaboda mondo kwed paro no. Oyango no osendiko oboke mar wito oko paro ma kamano ne od bura mamalo kod mano mar Senate. Ili ieleweke vizuri kwamba mimi ni mtetezi, nilikuwa ninatetea zile shida wanazopitia hawa vijana, because mwenye anataka kuchochea anafikiri he can think better than me. Ninampatia nafasi, kesho narudi katika bunge, ile mswada ya bodaboda ninaandikia clerk na speaker wa Senate, clerk na speaker wa National Assembly. Sasa that bill is going to be dropped so that watu waendelee maisha ya kawaida. We don't want to fight with the youth. Wrongly,
If they don't like something, they don't like it. Just like walikataa maneno ya finance, walikataa. Na kama wamekataa bill ya bodaboda, wamekataa, wacha maisha yaendelee. A time will come, maybe, when some people will feel this is something that should be done. Jochiw thieth mong'ere kaka clinical officers omako chunygi ni ng'anyo mar mosebedo ka dhi nyime kuom ndalo 9 ka giwacho ni pod gibiro dhi nyime nyaka chop dwaro margi. Peterson Wachira, ma en jakom mar riwruog jochiw thiethgo kaloso e kinde mane giromo gi apisas mag kaunti ma Makueni, owacho ni winjruok margi gi piny owacho pok obetie wang'e ka gidwaro mondo mi dwarogi kamoting'o medo ngas apisagi, meto mar osara e kind mamoko mondo oketie tim. Ging'ur kuom piny owacho mar remiyogi thuolo mar bedo kod okumba manyien mar SHA, ka Wachira bende okoni onge pogruok maduong' e kind laktache. Kuom mano owinjore omigi thuolo mar yudo thieth e bwo okumba mar SHA. Iko NHIF. Shida sio bima yenyewe. Shida ni wale watu ambao wanaongoza ile bima, kwa sababu ni watu wako na ubinafsi, na ndio sisi tulisema tutasema peupe pahali ukweli upo, na tuseme waweze kubanduliwa, tuweke watu ambao wanaelewa ile bima ya kwamba iliweza ikawekwa pale ihakikishe Wakenya wanapata afya kwa wote, na ndio tuweze tukasonga mbele. We've discussed the issues. I know that there's a lot of fears, but somehow the county government of Makueni is looking at ways on how do we handle the crisis, because we cannot allow our people, the people of Makueni, to suffer when this program comes to an end. Jotelo mag riwruok mar jopuonj Kuppet e kaunti ma Kisii obwogo mar bago ng'anyo ponono ni piny owacho ok ogolo omenda michwalo e okumba mar thieth. Jotelogo mane loso Bonchari Kisii okoni ok en gima ber ka jopuonj yudo pek mar yudo thieth e kinde ma dwe ka dwe ting'ado gi osara magi. Magi biro e kinde mar riwruoge ariyo mag ute mag thieth mag ji giwegi kamoting'o Rufa bende ochungo thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Riwruoge gi ywak ni okumba mar thieth mar SHA ni kod gopegi mohewo siling bilion 30 mag okumba mag thieth machon mag NHIF. Kulinda maslahi na matibabu ya walimu na askari. So as teachers of Kenya, we are giving our government a last warning, and we are giving it a notice that if within the next 1 week the government does not release the funds that are required to safeguard the health care of the teachers of this country, we will down our tools. We will advise all parents not to take their children to school because we shall not be there. The police also, we will be asking the police to join us so that we push the government to prioritize the health of its workers. It is shameful that the government can withhold money meant for the health care of the Kenyan workers. It is shameful that Rufa has suspended services to even the common mwananchi because the government has failed to release funds. As the union Kuppet, representatives of Kenyan teachers, we are putting the government on notice that we shall be calling for a special strike this time, not to push for money as salaries, but to push for safeguarding healthcare of Kenyans and healthcare of teachers and healthcare of the police. Jaod bura Matiati William Kamket oro kwayo ne migawo mar arita kaachiel gi apisi maraton Jenner ewi yango kapedo kod Mutkutani kaka log tije mag Suguta kod Ilchamus sub-county kaka giluore e gazet mar piny owacho. E kinde ma ochopo e nyim doho mamalo ma Kabarnet, Kamket nochwalo bura e nyim doho no kong'ur ni okang' mar keto kapedo kaka log tich mar Suguta sub-county en tok chik kendo ketho tong' mar kachung' od bura Matiati. Ewi mano jang'ad bura Recho Ngetich igeno mar biro ng'ado burano tarik 20 mar dwe mar adek kapo ni gibiro ito oko okang' ma kamano e gazet mar piny owacho. Suguta na kuweka kapedo kama headquarter ni makosa na ni jambo la kikatili ambayo ilitengenezwa, ambayo ilifanywa na wale wako katika hiyo ofisi ya Interior. How do you take Tiaty constituency, for example, Kapedo, to Turkana East constituency? How? What mechanism are you using? As Interior, no, you are not allowed. Look at the constitution and the laws. It's electoral commission. So if electoral commission comes there, let us argue, right? Let us then argue. But as Interior,
the Interior Ministry through this cassette notice is attempting to amend the Constitution of the Republic of Kenya. It's not allowed. Sisi tuko na uhakika Kabedo hakuna mtu atatunyang'anya. Labda serikali watumie mabafu na watunyang'anye Kabedo, lakini kama ni haki ya Mwenyezi Mungu, Kabedo ni yetu tiati. Eweche mag tuke ni timbe adhula mar nyiri ma pacho ka Harambee Starlets nobagora kumo gik motelo ne tugo e kindgi kod Tunisia odhiambo ma kawuono. E tielo mokwongo mar